Johera mag Wuora, jodala mageno, agone Ruodhwa kendo Nyasachwa ni erokamano kuom loso thuolo majaber machal gi ma mar mondo wawuo kodi e kit weche machal nade ma Jehova oloso e thuoloni. An mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ngaro Isaiah, awuok e kanisa mar Bahati Ministries Roen Ler e piny Kayole. To kapok wawacho wach moro amora johera mag Wuora, to wadhi kulo wiwa piny mondo wami Nyasach polo kod piny duong'. Jehova iber manade chunya odendi jatend lweny. Erokamano kuom loso thuolo ni mondo oyal wecheni ka kinde pod nitie. Duong' gi pak odog ne jatend lweny mara kuom nying Yesu. Amen. Jora mag wuora, adhi wuoyo kuom misigo. Misigo ma kata ka ni e gok ng'ato to ji neno kendo ji wacho ni ng'ane cha to tur. Misigo ma kata koket kuom punda to punda kata kodhi e orido to pod gino pekne apeka. Kendo ineno ka punda pi wang'e chwer to ok onyal wuoyo. Nitie joma nigi misigo ma kata ochak higani to en gi misigo kendo misigono jirende neno. En gi misigo ma kata joma nonyuolgigo neno. En gi misigo ma kata joma olemogo neno. En gi misigo ma kata kama otede jogo neno. En gi misigo ma kata chuore mokende neno. En gi misigo ma kata chiege mane okendo neno. En gi misigo ma kata nyithindo mane ot neno. Johera mag wuora kawuono Jehova chika mondo awuo kuom misigo. Duong' odog ni Yesu Simba. Adhi somo gima ondikie Mumb Jehova, Muma maler mar Nyasaye mar polo. Adhi somo e ndiko mawuok e Mathayo 11 matindo 28. Kendo asomo maler mar Jehova gima ondiki e Muma maler mar Nyasachwa. Biuru ira un duto mojony kendo mugangoru mapek mondo amiu yweyo. Rwakuru lodi mamiyou e ng'utu kendo puonjreuru kuoma nikech chunya muol kendo dembore. Kamano unuyud yueyo e chunyu nimar lodi mamiyou yom kendo misika yot. Mano Yesu kidi mar jogedo, lwanda mar jokedo. Owuoyo kod joma omoko gi misigo ma kata kichako higani to samoro en gi misigo mar tuo, oyware e osiptal, samoro en gi misigo mar koko, oyware gi e dier ot, samoro en gi misigo mar koso tich, oyware gi e ode, kata kowuok oonge geno, sama owuotho e barabara okwano lwetene, okia nochak gi kanye otiek gi kure. Japuonj wacho ni biuru kawuono, joma ogangore gi misike mapek, samoro en misigo moseywa ng'ato e osiptal, mane osenyuomne pesa, osetimne harambe, oseusne lope, oseusne dhok. Wang'eyo Yesu chier mar choke, mane jama noromo kod nyako mane oromo kod misigo mar ich machwer higa 12. Mano ne misigo mature. Jogweng' ne neno, jodalagi kama nitie ne neno. Mumba kona niya, nosetemo nyaka jothieth ma gweng'gi mago nogo faya, nokalo nono, mago nogo fwaya. Sama noromo kod Yesu, muga ma jaduok geno, mane sama nyako noyude resruok. Erego ng'ama nigi misigo kawuono, wachona lewo kendo akwamo. Nitie wuoyi mane olewo gi misigo mar tuo higa 38 e dho yawo osiepene bende biro, mago bende chunygi nosejok, manoweye e dho yawo kanyo. Sama noromo kod Yesu, jaduok geno, ng'at manyalo golo ne ng'ato misigo, mane sama chandruok norume. Kawuono wawuoyo kod ng'ama nigi misigo, owacho ni adier misika ni omiyo kata ji ok nyal donjo e oda nikech ineno ka oda onge gimoro malong'o. Misigo mar dhier atur godo, achur godo ji nene nyaka jolembwa osiepena mane asomogo bende neno misigo man kuoma. Wakelo Yesu komeko, chier mar choke ja Galili, ng'at manyalo reso ng'ato e misigo, ma misigo ma ng'ato omoko godo. Sama idwa golne punda misigo, punda chung', oriere tir. Samoro punda nyalo go chonge piny, monind piny, igolone misigo iyieyo kande kando. Ere go ng'ama kawuono dwa chung' wacho ni misigo mar atola akele ne jayie ji misike. En Yesu obiro golo kuoma misigo, misigo manade mosemaka. Kod Yesu manyalo yieya misigo kawuono, ok adog dalawa gi misigo mar koso tich, ok adhi e tedo ni niya, natieke ndaloni tiluonga ni lur. Wan kod Jehova Shalom, Ebeneza, El Gibo, Jehova Yahweh, ng'at mane oloko nying Sarai ka misigo mar gimiluongo ni lur nomako. Wan kod Ebeneza Adonai moloko nying Ana kamano. Elela ka piny neno kata ni nyiere, ogolo ni misigo mar anyiera moketo kando, oumo leke jonyiero. Yesu nyalo golo misigo. Duong' odog ni wendo. Ang'o makelo misigo? Momiyo ng'ato moke misigo. Misigo ma ka ji neno to wuoye. Kata ka ng'ato wuotho e yo to chur matek. Ji ong'eyo ni mano wuod joka ng'ane ma gine no njocha nomako cha. Misigo mar koso dak ma kata nyako tem dak ka. Ok otieki dweche adek dagno okethore oket kuome misigo mar mondo mi okwan ka to dhi kacha to a kacha. Wan kod Yesu ma jaduok geno manyalo reso ng'ato. Oparo Esther ma nyathi kich moketo mobedo mikach ruoth. En ang'o midwa temo godo Yesu? Misigo mane midwa temego kawuono kiwacho ni japuonj akelo misigo ni mondo iyieya kawuono adong' mayot nikech in e lwandana. Japuonj ang' nitimna ng'wono kigolo jo-Israel e jela e piny Misri, abende inyalo gola e jela mar misigo ni kawuono mawuogi e jela ni. Wan kod Jehova ma jalok nying, oloko nying Josef ma wuod Jakobo. Pok odeko mondo ogol ng'ato e jela mar misigo motweye matek. Molok nyinge joma noduogo kane biro nene wetene kane obiro ne ok ofwenyo ni mano Josef wawacho niya, we mondo joma nowacho ni ok nyingi nyal lokre mondo mi kawuono ne gifweny ni kara Jehova pod ngima. Oloko nying Jakobo maka Isaka okone ni Jakobo kochakre kawuono ok chak luonge ni Jakobo, iluonge Israel, ng'at mogwedhi. Jehova nyalo golo misige go ok ng'ato moketo piny. Ondik e Zaburi 81 matindo auchiel ni kawuono agolo odheru mar tich matek kuomi. Sama nitie misigo momako ng'ato to odheru mar tich matek oket kuom oketo kuom misike. Samoro iketo kuom misike mag tuoche. Samoro iketo kuom misike mag aseyo, jogweng' oseyo, joplot oseyo, nyaka kama odake oseyo. Ineno koonge kod gimoro, noket kuome misigo mar dhier. Onge gima inyalo ne ode moro malich. Wan kod Jehova ma jalok nying, pok odeko mondo olok nying ng'ato mokawo misigo morenj piny. Mane Jehova mwatalo kawuono chier mar choke ja Galili, oloko nying kodonjo dala gi Lazaro ma ja Bethania. Oyudo ka dalano ero nduru ema opong'o. Ywak omako dala, ji go uwi malit. Sama Yesu komeko nodonjo, geno mar joma onge geno. O ja Nazareth, omuga, osiep joma okwamo. Odhi kar liel kama Lazaro ne nitie to wacho ni goluru kidi oko, ibiro gol kawuono ni misigo momako ng'ato. Ochako wacho ni goluru gik moboye godo, gik manade mane omako ng'ato momiyo ng'ato moke misigo. Wan kod Yesu le lwanda kawuono ni chier mar choke ja Galili. Oh, wang'eyo ni Lazaro nochier e lela mochako wuotho. Mumba ok okone nochako duogo dak ndalo marom nade, to gima wang'eyo ni Lazaro to nochier. Gima nade mane wasigu nosenego mokawo misigo moketo kuomi monego. Yesu biro chiero kawuono ni michak iwuog oko mohala chung' malo. Madak mari mane okethore nochak chung' kendo. Ma kawuono ne nyaka school fees maonge Jehova chak chiw kendo. Wach ni misigo no biro weya kawuono e nying Yesu ja Nazareth. Nyaka iya moserama higni kod higni wan kod Yesu daktari mar dakteche. Noparo nyaka nyako molawo higa 12 pok odeko mondo otimne ng'wono. Wan kode achiel mar apar thuon mane olweny e musalaba Yesu to romo. Mumba kona e wuok 15 matindo 9. We asom gima ondiki e mumb Jehova. Jasikwa nowacho niya, mano jasigu wuoyo. Sama odwa keto misigo kuom ng'ato, ka gin e aput margi gotieno, ka gitimo meeting maggi kama iyang'e rombe marotenge kod diek marotenge gi dhok marotenge kikawo gik magalagala gi winy moko mag, mag, ma oko ilamo godo wuod ng'ato mondo mi omiye misigo mondo tich orum idwaro miye mondo misigo mondo nyar ng'ato mondo mi kik dak e ode idwaro ni mondo mi omiye misigo mondo owuoth gi nyithindo e lwete kotedo go kata ochako odhi go kacha mondo obed gi misigo mondo kata ot kik ochul obed gi misigo mondo kik tich obed godo obed gi misigo mar mondo mi kata ohande kik bedi jasikwa wuoyo owacho niya ka gin e meeting e dhaore moko kamoro samoro gin e wi gode moko kamoro samoro gin e tok dala moro a gotieno a giwuoyo e tok dala kanyo samoro gin e nyim dhorangach gigo tiklo ging'iyo dalano ero giwacho dalani to wadwa miyo misigo ma wuoth gi misigo ka churgo pile jasikwa nowacho niya analaw gi majukgi mano jasigu wuoyo dwaro mondo mi oket kuom misigo wacho ni odwa lawi mojuki ma kata idhi Nairobi odwa lawi mojuki ma kata idhi Mombasa odwa lawi mojuki odwa lawi mojuki ma kata ia e dalau kanyo midhi e shopping center ma gweng'u ni kanye ma nyithindi ok nochak othoe odwa lawi mojuki moket kuom misigo kanyo michak iduog e dala gi paper bag wan kod Yesu lwanda geno mar joma onge kod geno chier mar choke ja Galili Yesu moromo akoni ni erokamano ratego analawgi majukgi anape mwandugi mano jasigu wacho. Enope mwandu ma dalau mowenu misigo mar dhier. Enope mwandu mar odi ma kata kidok dala idok nono ma ji par ni ne ok iti ma gik moko lalie kor yo ma gimoro amora dong' miwach ni an tich to norumo ma nauso nyaka kitanda ma namiyo jomanada mokawo aduogo kaka inena ni merwa neuru kaka uchako tima jachien okelo misige e ot wan kod Yesu jaduok geno kawa ne badi terne kawuono wachono muga misike mag jachiende asefwenyo ee gitiyo kuoma kawuono to Yesu kawuono golna misigo oko ok abi chur gi misike mag Satan kawuono adagi ja Nazareth Yesu timna ng'wono Muma wacho niya analaw gi majukgi anape mwandugi kendo anayak gimoro amora madwaro mano jasigu wacho odwa keto kuom misike mag thagruok to gimoro amora maber mane in go golo oko nyaka nyithindo moko biro kawo to keto morwake nyaka e njaga nyaka nyiri mano onego bed ni tedo ma koro in bende ibedo kiwuoyo kimor ka in e dier mon weteni mago biro ketho dak gi yote ma nyaka manyocha notimo arus dong' gi pete kende kodialogo e lwedo kowacho ni en bende munenani abende ne an mana gi oda kara jachien obiro mokelo nyaka misigo mar pogruok e dier ot kawuono wacho niya Gima ne Jehova noriwo kawuono ni dhano ok dopogi e nying Yesu ja Nazareth. En e Jehova Shalom Adonai Ebenezer El Gibor. Onyalo kelo gima onge kama gigo onge. Onyalo duoko geno kama geno norume. Wawacho niya Ebenezer noero. Onyalo golo ng'ato from nothing to something. Ebenezer noero en kende monyalo timo ne ng'ato ng'uono ma nyaka misike te lwar piny. Dungo dogni. Anape mwandugi kendo anayak gimoro amora madwaro. Anawuodh ligangla kendo anatiekgi gi tekona. Mano jasigu wacho sama oketo kuomi misigo. Isaya wuod Amos wacho e sa 22 matindo 25 chieng' no musmal mane ogur matek nopudh oko kata noket kuomi musmal mar tuo nyaminwa owadwa nyathi sikul, merwa jaduong' kata jasigu nolawi moketo kuomi misigo, wan kod Yesu dwoko. Onyalo pudho musmal manogur. Jokolosai 2 matindo 14 wacho niya, norucho gima nondiki manotweyowa, kata jasigu noramo mokelo gima nade motweyo godo par ng'ato mokete misike mapek masando ng'ato. Kawuono wan kod Yesu komeko chier mar choke ja Galili omuge moromo ratego ni kod loch. Mumba kona niya e Naum achiel 13 kawuono biro chodo nyororo motweyo ng'ato kawuono ni momiyo ng'ato moke misigo. Jeremia 40 matindo 4 wacho ni kawuono ni agolo nyororo ok e lweti, nyororo mar dhier momiyo in e misigo mama ma anyiera aseye ma kama idonje ji ng'iyi kod bath wang'gi, jomoko mino dhogi, jomoko ngiako lak nikech in gi misigo mar sandruok. Kawuono wacho ni wan kod Jehova El Gibor, ng'at ma nyalo, nyalo umo leke jonyiero mokaw nyaka ng'at mane ichayono moket machiemo kod ruodhi. Mano Adonai Ebeneza, en e Jehova ma wang'eyo. Ngeche 30 matindo 30 wacho ni mokwongo en sibuor, onge le moro amora maromo kode. Kawuono nikel misigono ire, en sibuor, onge le moro amora maromo kode. Mumba kona afwenyo adek matindo aboro naseketo dhoot e mbeleni maonge ng'ama nyalo loro. Kawuono ni kata noketni misigo mar chandruok, wacha wacha ni Jehova ket dhoot e mbelena maonge ng'ama nyalo chako loro, nikech samoro awuoyo kod ng'ama olorne modhi otwe ma kata odwang'o dhoot ng'ama ya onge. Wasekelo wuon kifungu Yesu manolimo jela ka Paulo kod Sila nie jela e nitiere ka onyalo golo misigo no sani wan kode e chiero mar choke. Zaburi 40 matindo 2 wacho niya, noywaya kogola chuodho motimo todo. O todo ma ng'ato nitie, nitiere jagol ji otodo. Obiro golie misigo no e otodono. Obiro golie kawuono ma joma ne paro ni ok nyalre. Biro wacho ni adiera kara Jehova pod ngima. Nyaka nyathi ma niwacho ni onge no, wan kod Jehova manyalo chiwo nyathino. Ochiwo ne Ana waneno, ochiwo ne Sarai moloko nyinge moluongo ni Sara. Pok odeko. Jeremia 23 29 wacho ni mokwongo mokwongo ni wachna chalo kod mach, chalo kod nyundo mabaro lwanda matindo tindo. Kawuono kaw majno, iwach ni Jehova Shalom, kawach ni en mach. Ochalo kod mach. Wang'na misigo ni kawuono. Ok achak adog gi misigo ni oda. Ok achak awuog gi misigo ni ka ji neno oko. Ok achak awuog gi misigo ni ohanda ok dhi. Ok achak abed gi misigo ni oda koko osike. Ok achak abed kod misigo ni kanisa na lwar. Ok achak abed kod misigo nawuotho ka an kod asehe ni onge gima anyalo chamo. Ibiro loso mesa na e nyim wasigu miketna nyaka okombena o mathichre oko. Nikech in Jehova kiwacho to timore. Man kod Nyasaye mar polo owuoyo e fweny abich niya, o Johana kanie chula mar Fatimo, okone niya we ywak, sibuor mar dhood Juda ema oselocho, mano mane jachier mar choke ja Galili, okeyo ji Yahudi jaduok geno kama geno rume. We ywak nikech sibuor mar dhood Juda oselocho, kata en misigo miluongo nyinge nang'o? We ywak nitie sibuor mar dhood Juda Manuel moselocho, kata obed ni misigo miluongo naseye kod anyiera kod tuo, bed ni en tuo miluongo nyinge kod ang'o, mago ok thagwa. Wan kod jabaro nam, Yesu manorie bade nam. O sama norie nam e bade nam, seche mane apaka ne yiengni matek, joote ogo koko matek. O ng'ato ang' nogo koko kawuono koneno misigo mokale mane joote nogo koko matek omuga nochiew mane orie bade Yesu biro rie bade kuom gima nade matimore kit ngima ng'ato odiochieng' ma kawuono wan kode jabaro nam Yesu wang' notimo ng'wono ne jomoyie oloso oloso yo kama yo ne onge jama jo-Israel ne wuok e piny Misri e piny jela e piny chong e piny ura e piny masiche oloso negi yo kelo tingni mag polo oloso barabara highway kama ne there was no way kama ne onge yo Nyasachwa nyalo loso yo kama yo onge kata misigo mako ng'ato. Sama ne misigo mar sandruok omako jo-Israel e piny mar Misri, Jehova dhi oloso yo kama yo ne onge. Duong' odog ni wendo. Duong' odog ni ja-Nazareth. Onyiso Jakobo ma wuod Isaka, Jakobo amiyi nying manyien kawuono. We ywak ni isebedo gi nying mar aseye. Nitie Jehova ma jachiw nying manyien. We bedo gi ywak ni in kod misigo mar koso nyathi. Wan kod Jehova ma jalok nying. We ywak ni isebedo kod aseye mar ni higni mosekalo isebedo ki onge kod tich. Wan kod Jehova ma jakel tich kama tich onge. We ywak kawuono wan kod Jehova. Owacho e Mathayo 15:13 ni gimoro amora ma Wuora manie polo ne ok opidh ibiro pudh oko. Obed misigo mar dhier ibiro pudhe oko. Obed misigo mar lur ibiro pudhe oko. Obed misigo mar aseye ibiro pudhe oko. Obed misigo mar sandruok ibiro pudhe oko. Obed misigo mar koso kwe dier ot ibiro pudhe oko. Obed misigo ni ohala ok nyal sudo ibiro pudhe oko. Ma misigo nolwar piny e nying Yesu ja Nazareth. Ma emomiyo wacho e Zaburi 81 matindo auchiel nodheche mag ting' mapek noketo piny. Wuon wach ni Jehova, gimoro amora mane ok ipidho kuoma kawuono gol oko. Ok achak awuoth gi misike ma wasiko chuno kuoma, ni wasigu nolawa mojuka mokawo misike moketo kuoma. Wachna tamora e nying Yesu ja Nazareth. Chung' kijachir kiwacho niya, kawuono ni achung' e nying Yesu ja Nazareth. Gimoro amora ma wuora ne ok opidho kuoma, misike mane ok oket kuoma ma wuoro ne ok oketo, tuo kawuono iwuog ipudhi ilwar piny e nying Yesu, komanda mar jokedo, duong' odog ni Yesu wendo. Erokamano ratego. Isaya 45. Wachona asemako badi ma korachwich mondo ilo wasigu manie mbeleni. Kawuono ni kata ne chuni kod misike, ibiro loyo wasigu mochung' e mbeleni. Wan kod Jehova Adonai, Ebeneza El Gibo. Wan kod Jehova ma jatimo ng'wono. Obiro locho ne ng'ama oyie. Nyasachwa nyalo timo ne ng'ama oyie. Kawuono ni kuom ng'ama nade ma ywak. Wacho ni Jehova timna ng'wono. Jehova ber mondo ipara kawuono. Jehova itimna maber sama iparo joma okwamo. Sama ilocho ne joma oyie japuonj lochona kawuono. Wan kod Jehova ma jalok nying. Wang'eyo olimo Josef. Sama Josef wuod Jakobo ne nie jela. O Jehova nolime e jela kuro. Wan kod Jehova ma jalok nying. Onyalo timo ne ng'ato ng'wono sama ng'ato kwamo. Sama wasigu nyaka osiepe noringo. Jehova nyalo limo ng'ato e jela. Sama Paulo gi Sila nolewo e jela, japuonj nolimogi e jela. Wan kod Jehova Adonai, Ebeneza El Gibor, Jehova manyalo timo ne ng'ato ng'wono. Onyalo paro ng'ato sama ng'ato kwame anete. Mano Jehova ma jatim ne ji ng'wono. Onyalo paro ng'ato sama ng'ato kwame masiche. Wan kod Jehova Nisi. Ober manade ratego nyalo. Wan kod Jehova manyalo timo ne ng'ato ng'wono. Ober manade chier mar choke ja Galili. Ober manade ratego mar jokedo. Duong' odog ni wendo. Duong' odog ni ja Nazareth. Duong' odog ni ja-Galili. Duong' odog ni ja-Nazareth. Zakaria wacho e Zekaria 4 matindo 6. Erokamano Ruodhwa. Zekaria 4 matindo 6. Samoro awuoyo kod ng'ato ma chandruoge ma misike mane oketne dongo dongo kendo ji neno. Kawuono Zekaria O duong' odog ni Adonai. Zekaria 4 matindo 6 wacho niya, eka nowacho ni ruoth niya, Nyasaye wacho ni Zerubabel kama, gik moko duto matimore ok timre kuom teko kata kuom nyalo, to gitimore kuom roho mara. Aruoth Nyasaye manyalo gik moko duto ema wacho kamano. Kata da bed abiriyo e wang'e, kata da bed ni thagruok mochomo Zerubabel, misike moketi miting'ogo eko, thagruogno mochomo Zerubabel dongo ka gode to gini pie mana ka pewe. En ema obiro keto kidi motiekogo hekalu. Anwoyo kata dabed ni thagruok mochomo Zerubabel dongo ka gode to gini pie mana ka pewe. Jehova ema owacho ni chandruok mikale kata dongo, misigo ma iting'o kata dongo mana ka gode Jehova biro pieyogi ma gibed ka pewe. Kawuono ni tuono biro rumo. Mitim neno ni Jehova ojola owacho Jeremia 38 kowacho ni kawuono agolo ting' mapek jok manoket e ng'uti aturo oko. Mano Jehova, chandruok ma in godo kata dongo kaka gode to Jehova wacho ni kawuono obiro pieyogi ma gichal pewe. Mano Adonai. Jehova wuoyo wacho ni misigo ma in godo no kata oseturi machal nade mochalo got, ji nene, ji wuoye, jomoko buye. Sama idhi romo gi jomoko iwe ni ginyiero kodi, kare in ema inyieri. Chandruogno kata orom gi got, Jehova biro pieye mochal kod pap. Duong' odogni. Duong' odog ni ja-Galili. Duong' odog ni Ebeneza. Duong' odog ni Jehova Shalom. Wang'eyo Adonai manoromo kod wuoyi kolewo higa 38 e dho yawo. Misigo mar tuo noket kuome. Osiepe mane gisomo go e mbalariany noringo. Joma ne en go e colleges moko noweye. Samoro nyaka joma ne gimiel godo kinde mana gin gitindo bende noringo. Sama noromo kod Yesu jaduok geno kama geno rume. Manuel noduoko geno kama geno rume, wuoyi nochung' mochango. Misigo mane ma ng'ato ang' nokel ir Yesu kawuono. Wang'eye jabaro nam, ng'at manyalo siro ng'ama oyie mokwamo. Momoke anete kawuono ni sama iyalo Yesu chier mar choke ja Nazareth. Omuga moromo ratego to ni kod loch. Yesu wa to pod oromo, jatendwa to nyalo. En kende ma wabiro ire kawuono ni ondike Isaya 54 matindo 17 ni onge gir lweny molosi mondo inyi mano inyi. Kel akela misigono ir Yesu kawuono. Onge gir lweny molosi mondo inyi mano inyi. Kel akela chandruogno, kel akela tuono. Kel akela misigono ir Yesu kawuono. Onge gir lweny molosi mondo inyi mano inyi. Kele akela ir Yesu ja Nazareth. Kele akela ir jabaro nam kawuono. Onge gi lweny molosi mondo inyi mano inyi. Wan kod Yesu ma jawil nying. Oh, Jehova Shalom biro loko nyingno. Nying mar Aseno Yesu biro loke. Onge gi lweny molosi mondo inyi mano inyi. Wan kod Adonai Ebeneza. Ting'a ting'a bedeni malo. Wacha wacha ni ruodhwa, asebedo kod misigo machalo kod ma ing'eyo misigo misekale. To ruoth iwacho ni onge gi lweny molosi mondo hinya mano hinya. Onge kata lose gotieno misigo no kata lose gokinyi, kata lose sama ji odhi e puothe. Onge gi lweny molosi mondo hinyi mano hinyi. Kata gure e nyim dhorangach mondo mi okel misigo e dala moro mondo mi kata mana dhiang' kik bed e dalano, mondo guogi ema obedi e dala to pith kik bedi. Onge gi lweny molosi mondo hinyi mano hinyi jaduong'. Wan kod Jehova Shalom merwa. Samoro ywak nikech nyithindo nolali e boma. Wan kod Jehova manyalo duoko nyithindo duto e dier odi ka gikelogi ka gin kod gik moko mabeyo mabiro miyo nying dala chako lokore michak mi nyaka gimiluongo ni chia bedi e dala ma nyaka luor chak duogi e dala. Wan kod Jehova Nisi Ebeneza Adonai. Kano oloko nying Josef ma wuod Jakobo kata sani pod mana en mana Jehova achiel no nyoro tinende ma nyaka kiny. Mano e Jehova no en e mwadende. Wang'eyo noromo onge gi lweny molosi mondo inyi mano inyi. Wawacho ni misigo ilwar e nying Yesu, misigo ilwar, misik dhier ilwar, misik tuo ilwar, misik gope ilwar, misik aseye ilwar e nying Yesu ilwar piny. Duong' odog ni wendo. Duong' odog ni ja-Galili. Duong' odog ni ja-Nazareth. Iber manade Yesu wendo. Oparo Daudi ma wuod Jesse. Ka Daudi nie kwath, jodala gi wigi osewil kode. Wuon mare kelo mana yawuoyi mar odonge. Misigo mar aseye nodon. Misigo mar wich wil bende donjo kuom jaduong'. Okia ni nitie nyathi moro miluongo ni Daudi ka. Ma chieng' moro nomi dalani nopar. Nitie joma ne wich osewil godo ma kata sama anyuola obet e piny wich nowil kod miechgi. Gik mabeyo manyalo wuok e miechgi onge. Gik manyalo wuok mabeyo kuom nyithinde onge. Nyithinde kama idware jochwak chang'a miyude. Yawuote kama inyalo dware nyaka joter kanye miyudogi. Wan kod Jehova ma jalos nying. Oparo Petro ka Jona gini ka nie dho nam. Jok ma nolal ka nie dho nam. Samoro ne gin jok ma wich nosewil godo. Yesu loso gi kawuono ni kone wuod Jona ni winji Petro, kuomi ema nogerie hekaluna. Pok odeko, oh, pok odeko. Japuonj loko nyinge kone ni kawuono ni wuod Jona nyingi kawuono Kefa. In e lwanda, lwanda ma ok bi barore. Kuomi ema ibiro gere hekaluna. Wach niya, e dalawa ka kata nosesewa machal nade dalawa ka Jehova miyowa nying manyien oda ka Jehova miya nying manyien e dakna ka Jehova miya nying manyien ok chak thegwa gi jirende kendo Jehova en kwe obiro kelo kwe e oda kawuono ni Jehova nyaka timna ng'wono Zaburi 40 matindo ang'wen Muma maler mar Jehova wacho niya Zaburi 40 matindo ang'wen Muma mar Nyasachwa wacho niya, ng'at mogeno kuom Ruoth Nyasaye kendo ma ok lam gik maket, bende ma ok riwre gi joma lamo nyiseche manono en jahawi. A Ruoth Nyasaye, isetimonwa gik mang'eny miwuoro. Onge ng'ama nyalo pimo kodi Ruodhwa. Gik mo duto misechanonwa kelonwa gweth. Kata inyalo hulogi duto mi awuo kamgi, to ging'eny ma ok anyal tieko. Agoni ni erokamano. Zaburi ang'wen, Zaburi ang'wen matindo auchiel. Ang'e ni Nyasachwa biro timo ne ng'ato ng'wono. Kawuono ni onge Jehova ma ang' nowe ng'ato kokwamo. Enitie Jehova biro timo ng'wono. Enitie biro siro ng'ama okwamo. Enitie biro siro ng'ama oyie. Kawuono matindo 14 Zaburi 40 matindo 14 wacho niya, we joma dwaro ketho ngimana oyud wichkuot giduto, mi ging'eng nono. Bende jogo ma giyo ka mor ni gihinyora onego dwok chien ka wigi okuot. Ee, joma goyona siboi go onego dhier nono kologi. Wadhi kodi e lamo. Jehova iber manade Ruodhwa. Duong' gi pak odog ni jakondo mula. Sirie jaduong'ni, sirie merwani. Sir nyathi sikul ni ai ruodha. Chung' kod jogi ratego mar jokedo mana kuom nying Yesu. Amen. Johera mag wuora, jodala mageno, an mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ongaro Isaiah. Awuok e kanisa mar Bahati Ministries Royal Ler e piny Kayole. Namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10 anuoyo namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10 namba na machielo en 07 kendo 07 aeto 70 5376 anuoyo namba na machielo en 07 kendo 07 aeto 70 5376 mad Jehova ma jasir joge Nyasachwa ma jachung' kod joge osiru kawuono osiru kiny osiru ndalo kod ndalo amen.